Nyithindo 4 mane ojwang' gi jonyuolgi e gwenge mag Nyamira gikone to oyudo kony koa kuom jaod bura ma Nakuru West Samuel Arama ma osingo mar konyogi. Jaod burano ochiwore mar nyiewo ne nyithindogo uniform, lewni, wuoch kaachiel kod chiemo ka osingo mar geronegi ot kendo terogi e skul ma gibiro dake kama ibiro chulnegi omenda mag somo kod gik mamoko. Gie sani to nyithindogo oyudo kar jot e od jalup ruoth ma Gekonge Hezron Ongaro gi jirani machielo ma ochiwore mar miyogi kar dak e kinde ma gidhi e sikul nyaka wilnigi skul machielo. Nyithindogo onyiso mor margi kuom kony ma kamano ka koro gikwayo jonyuolgi mondo mi oduog pacho. Amenipigia simu, ametuma watu wake on the ground, pia amejitolea tufanye mpango, wajengewe nyumba, wapate chakula, wapate uniform, tushirikiane kwa ujumla ili kusudi tuone hawa watoto wapate basic necessities kama elimu, chakula na mambo ingine. Nawarudisha asante sana kwa kusaidia hawa watoto na mwendeleo na huu moyo. Kuna watoto wengine huko nje wengi wenye wako na shida mingi. Leo nimefurahi kwa kununuliwa mavazi mazuri. Nataka nisome nitie bidii kwa shule. Leo nimefurahi wamenitununulia uniform. Leo nimefurahia. Nataka mamangu na babangu warudi nyumbani.